Seche gi ma uchumi medo ridore ne oganda mathoth e pacho ka onagi e kaunti ma Mombasa ojiw mondo mi ochuog chenro gi giwegi manyalo kelo negi yuto ma ok rito sir moke lwet piny owacho. Magi ne owacho e nyasi mane okelo kanyakla joluo ma Mombasa kama bende ne osidhi ayanga riwruog onagi mineno ni The Luo Caucus Mombasa. Joja oko negi ler koya e kaunti ma Mombasa. En romo mane okelo kanyakla onagi Mombasa mar sidho ayanga riwruok mideno ni The Luo Caucus mageto riwo wi oganda ewi chenro mopogore mag dongruok to chutho e yore mag ohala. Riwruogno motelne kod Nicholas Kisara koni gichugo chenro makama mar temo duoko chien dhier mokwako moko kuom onagi to chutho e kinde ni ma ikoni ng'awruok mar ngima obaro ji ndasi kotenore kod wach uchumi mani malo. Kata jomondiki watemo jiwo gi ni kaka mondiki no teme tim gimoro matin kendo be bathe nikech otek king'iyo koni gi koni ushuru ni ji ywak no medore, the cost of doing business be ji wacho ni malo. Koro nyako emomiyo riwruok aina ni ber kaka ji obedo kamoro achiel to weche gi onyalo wacho ni to koro wan kaka oganda mani kamoro achiel wanyalo time nang'o. Mine ema neno matek, mine ema nigi nyithindo mok dhi skul, mine ema ka ji ok ochiem e ot tipenjo. To sama wadhi ma wariwore kamoro achiel nikech main aim wa kaendi en mar business, mar konyo ng'at maonge gi gimoro manyalo timo mondo oyud gimoro manyalo timo. To ka wariwore as a team ma wamiyo ng'ato kwer kaka nyalo puro, wadhi wapuonjo ng'ato kaka onyalo golo rech e nam, to wanyalo chopo mabor. E romono ne bende oyangore ni kwan mathoth mag nyithindo ma yawuoyi sani ojwang' kipimo kod nyithindo ma nyiri. Ma en kaluwore kod chenro mathoth mitayo gi piny owacho kaachiel kod riwruoge mopogore mageto mana nyithindo ma nyiri ka mago ma yawuoyi to wich wil godo. Nyathi miluongo ni boy child oonge gi teko, oonge gi mbi, oonge gi resilience moro amora e society. Inongo ka gidok piny sani kabisa. To watemo mondo kwaromo kamaeri waloso gi chuo mondo gibed malong'o ni gichung' ne nyithindo ma gin godo, especially nyathi ma wuoyi. Anyalo wacho ni youth message achiel. Wabi karachiel wa reason karachiel. Nyasacho ohero jok ma wacho achiel to giriwo. Jotendwa moseyiergi kik wago gi ur lweny. Gikoni riwruogno moting'o jogo mani kod lony mopogore bende en mar sumo paro to kod ng'ado rieko ne oganda. Nitie ng'ama nomi pith mar biashara, nitie ng'ama nomi mar puonj, nitie ng'ama be jang'wech, nitie ng'ama bende osomo tije mag arita. To wadwa ni gigi kwa bedo go kamoro achiel. To koro waloso kul moro maber ma kapo ni nitie gimoro timore to waluongo ng'at mong'e gini to wang'iso ni ka to watim nang'o. Chon nena na ng'ato en selfishness ma ka ng'ato idhi ti to ibedo ng'ama oti ma onge gi akili ni te. Onge information moro amora minyalo riwo gi jowadu. Lakini kwa biro mwaromo kamae, o network to oyawo ji, ten nyaka gimoro magolo stress, ten nyaka gima miyo ji ideas mang'eny mag dongruok. To kaka waonge siasa, wan wadi konyo kino oganda marwa, wadhi chopo mabor. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jogo mojote lope mawegi pok oyangore kama nitie